life. So be it. Ndekor mgajwa Migao mochung'ne arita kwe kaonti ma Busia dhi nyime gi timo apedha mar kweth jonjore mong'ere kaka jobless ma osebedo ka chando jodak makono. Obila ma Busia wacho ni nyaka sani gisemako kweth jonjore makamago madira mochiko mawuok e grubno. Koloso gi jofwambo, jatend obila e kaonti ma Busia Kipchumba Ruto wacho ni obila ma Busia pod dhi nyime gi timo apedha. Komachielo jodak mamoko to wacho ni obila osebedo ka kelo negi achiedh nade ahinya to kinde ma bende gisebedo ka gitimo apedha makamago. Mambo ya Busia hijaanza leo. Mambo ya Busia hijaanza jana. Mambo ya Busia na hii group imekuwa. Bwana Kome na kuuliza kwamba hauna habari kwamba kuna kikundi ambaye inaitwa jobless. Tunaomba ndugu yangu Kindiki waangazie mambo ya Busia. Tunajua uko na uwezo. Police entered Marachi Estate and where they operate their criminal enterprises, and upon entering there, in their offices they found crude weapons, suspected stolen items, and then the 9 were arrested. And those are the jobless group members or supporters. 9 of them, they were arrested. We are not going to massage this jobless group, but we are going to punch them. Jodak mayudore kaunti mata